chenro mar donje winjruok kod riwruok mar Hemophilia Society Sickle Cell Federation of Kenya kaachiel kod German doctors madhi neno ni chenro mag kedo kod tuo mar remo kata sickle cell anemia kod hemophilia ochopo kare. Winjruok ma kamaendi mayande ochaki kod jaod gavana ma Migori Agnes Ochilo kaachiel kod jaod jalup gavana ma Migori Evelyn Mahiri igeno ni dhi konyo e ting'o malo weche mag thieth ne jogo mani kod tuochego. Gavana ma Migori Ochilo yako wacho ni piny owacho mar kaunti ma Migori oikore mar neno ni gichopo e winjruok makare kod riwruoge mar neno ni kaunti ma Migori obedo kod kar thieth mar tuo mar remo men sickle cell kod weche thieth mamoko bende. Sickle cell patients in Migori County so that they can also get better health care, and also with this partnership that we are going to sign, it will come to the fullness. We now are working on an understanding, an MOU that will lead to the establishment of a clinic, will lead to empowerment of our CHVs so that they know how to reach out to affected and afflicted people. Came across my friend Eunice. Eunice is over 40 years and she is a warrior and she's fighting. So I said, is there anything we can do for our county that can also enable our children to grow up even if they have sickle cell? We have come to this great county because we know that the scourge of sickle cell anemia is still in the community. So we want to come here to create awareness, create support groups, and partner with them in terms of matters of linkages, in terms of attending clinic.